An gigeno ni nitiere kare nyakora Ramogi kama Ramogi intie odiechieng' mara pare dwe mar achiel gana ariyo gi 2024 arwakni machiegni e weche manyien maga kagi kacha kokalo Ramogi TV nyakora Ramogi kama bende wang'iyo ni mosetimore ka kor kacha kendo wakironigi e yo mabiro mi bedo kod ng'eyo. Dakika 15 mag weche manyien makagi kacha chakore sani. Nyinga en George Bati. Riwruog Governors okwedo lipot mar komiti maneno lokruoge e sekta mar somo. Giwacho ni paro mar chwalo chenro duto mag somo kokalo e sirikal mamalo ok ni kare. Giwacho ni weche mag somo mag nasari owinjo odong' e lwetgi kaka osebedo chakre ne chak loch gwenge pacho ka. The national government, the GOK, and the Ministry of Education has never funded a single event, a single function in ECD. Everything you see in ECD today, infrastructure that has been done, teachers that have been written, any learning materials that have been provided by the Council of Governors. So when I hear a conversation from Parliament saying that they want to take back the money in the shareable revenue to pay TSC, what do they take what does not exist in the first place? Council of Governors categorically does not agree and rejects the recommendations in entirety to the extent that they undermine the basic structure and framework of the Constitution. Number two, the Council of Governors hereby withdraws its participation from any process that seeks to legislate the recommendations contained in the report. Kawasuri nyakora Ramogi ni jonyuol mawuok e kar chung'o bura ma Kisumu Central ochopo e apisi mag CDF ma Kisumu Central mar penjo gimomiyo omenda mag basari pok ochwalnegi kaka owinjore. Giwacho ni gimoko kod nyithinde udi kaluwore kod deko mag omendago. Gikwayo jatend piny William Ruto mondo chop singo mar chwalo omenda ne jood bura mondo giyud kaka ginyalo duoko kendo tero nyithindgi e skul. Chawegi ka gikwame dhot kacha cha gima dang' atim gionge gito gidwa dhi skul, gidwaro fees, gidwaro gima gidhi chame skul. Moro manorono tero kama miya biro koron kani bende osenyisa ni adhi amany kaka onyalo yudo fare modhi godo. Pesa manodong' be manondik na school fee bende idwaro. Omiya kwayo Ruto kama ogero ot gorofni kanye sai wegero ot wan wahinyore kama jonyuol. Pesa onge, wakwayo sirikal mamalo mondo kel pesa mondo oyud konyruok. An nyaka gi form 1 monego donji to kaka tere moluong Ringa Boys pesa tama. Kika mwachopo ka kwa penjo pesa tinyiso ni onge pesa mosekel kata matin. Onge gimoro amora mantiere. Mae gimokawa gi buok kendo kawa kod luoro. Omiyo koro seche moko ochandowa ahinya ni to kare gima sirikal wacho everyday ni. Kare be giwacho gik matimore koso giwacho gik maonge. Miyo wakwani sirikal any given time wach gimi nyalo timo. To wawuondo jopiny nikech kiwuondo jopiny to kendo mano koro dhi marach. Nikech sane wabiro ka dhano oganda ne kaka dhano ng'eny ka jogi te dwaro konyruok to jogo ok nyalo yudo konyruok nikech sirikal nowuoyo to nkotimo kaka nowuoyo. Purwani motende kod weche mag omenda michwalo ne jood bura kama jood bura mag Ford Kenya omedo seyo migawo mar omenda kuom deko mar omenda masiro somo kokalo e agulu mar kuonde chung'o bura mag NGCDF. Kotelnegi kod jagoro maduong' mar Ford Kenya John Chikati koro gidwaro ni jotend migepe mag Kenya Kwanza ogwe tao katicho tamogi ni mar giruombo piny mise mag tend Kenya Kwanza. Gikoni bang' chiwo singo to gikone singogo rem chopo kare. The Minister for National Treasury assured Parliament that within 20 days, that by 20th of December, there will be disbursements of CDF to the constituencies. Now, from 20th of December up to now is around 20 days, and there is no single disbursement to constituencies. Secondly, since the financial year started in July 1st, 2023, up to now, there is no single disbursement
of CDF funds to the constituencies. I remember His Excellency the President, when he was giving the State of the Nation address on the floor, he said farmers will be paid their arrears before Christmas. In fact, he promised them a Christmas gift. We ran with that message to our farmers. The farmers waited until Christmas time. There were no payments. We told them we are going to get paid after Christmas. No payment. Ramogi sama jopuonjre koro dok e sikunde kendo moko bende medo rwako duoko mar penj ma KCSE manyicha gitimo higa mokalo. Jopuonjre sikunde wuoyi ma Oruba to okwedo duoko. Jopuonjre maromo 75 wacho ni marks mane neko miyogi ok ni kare kopim kod kaka gisebedo ka gitimo e kinde mokalo. Ka jopuonjre go nochokore e apisi mar migawo mar somo ka gidwaro duoko e wi gimomiyo giyudo D e penj. Gidwaro mondo onuo nono penj margi. So like me, I've been getting more above B, but now I have a D+. So we are just asking, we need the real results. Only 2 has managed to get C-. The rest of the class, we are all ranking on D+, D-, D plain, and the rest in E. Now, the only thing that we are requesting also, if we can see the script that is showing that this is our real result, that is the moment that we are going to believe that this is our result. But without the script, we are not going to believe, and no one is going to convince us that this is our result. Kawasura ni jopuonjre 14 mawuok e sub county mageme county ma Siaya yudo fungruok bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Shofco chiwo negi maloyo Sh100,000 mar siro somgi. Koloso kinde chiwo sir makamano e apisi manitiere Wagai, jakom komiti ma ochung'ne siro somo ka riwruok mar Shofco Charles Ochieng' Otieno okone sir makamano obiro kaluwore kod solro margi kaka jonyuol magin jokanyo mag riwruogno mar konyo nyithindgi chopo lek margi mar somo. Olero ni jopuonjre go ma thothgi gin masomo e skunde ma ji dhiye to dok pacho ne yudo Sh8,000 moro ka moro ka nyaka sani jopuonjre maromo 34 oseyudo sir nyaka ne gichake dweche 6 mokalo. Achiel kuom jokanyo mag Shofco Hagayo Pio Abang okone dwachgi kaka riwruok en neno ni onge nyathi ma obedo e dhot nikech nok mar omenda mag somo. Jakom mar riwruogno ma Siaya Johnson Omolo olero ni gin kod chenro mar golo omenda masiro jopuonjre 400 ma yudo tiegruok e kuonde tiegruok mag tije lwedo. Mondo watergo nyithindwa wawegi e skul kaka jok ma Shofco noketo together. Kuom sani ne wachoko Sh104,000 ma waketo ne nyathi ka nyathi Sh8,000 mondo dhi ochung'ne kaka school fee mwachiwo kawuono kaka basari marwa mar jo Shofco. Kendo wasebedo ka watimo kama mwasetimo ne nyithindo 34. Koro aduoko erokamano ne Shofco tema Siaya County kuom ketowa kamoro achiel kendo gisechung' kodwa e wach ni endi ma kendo sani nyithindwa dhi e skul mok dhi riembgi ne fee ka gidonjo e skul. Ka giriwre karachiel to ginyalo timo gimoro. Koro riwruok achiel margi emomiyo sani koro gitimo ang'o? Gichimo gini. Koro abiro ma present check ma gitimo kendo nitie kuonde moko kaka Yala, nitie kuonde moko kaka Rieda, Alego, Alego kata Ugunja kod Sega. Bende atarajia ni mondo mtindo mwaendelea go sani ni obed mano. Ramogi moko ma dendgi ojiwore kendo lechegi ojuol midendo ni bongsa par mag kar tongona ma Kettle House do weyo thuolo tok makgi gi kodira. Jang'ad buche Gilbert Shikwe oweyogi thuolo gi rambun mar Sh30,000 ng'ato ka ng'ato. Bongsago kanyakla kod jorit moko mag kar tongona no itudo kod uso shisha kanyakla kod monjo kendo hinyo jofwambo kanyakla kod apisa mag nakada. Do bende ogolo chik mondo mak ji mamoko 10 manotamore chopo e do. Burani ibiro winj tarik 24 mar dweni. MCAs mawuok e kaunti ma Kisii ochiwo thuolo mar seche 72 ne jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo kaw okang' mar chik ne achije ma itudo kod tulo manoneno e chiro ma Nyakembene mayudore South Mogirango chieng' wuok tich kendo weyo ji mathoth kod hinyruok. Ka gilose boma ma Kisii, MCAs go dwaro mondo apisas mag obila ma bende liekore ni ne gin moko kuom jogo manokelo tulo mondo kawnegi okang' mager mar chik kaluwore ni nyaka sani onge ng'ata ng'ata mosemaki kotenore kod wachno.
Kata kamano, County Commissioner ma Kisii Tom Anjere osingo mar kawo okang' mar chik ne jotelo mibiro yudi ni ne osiayo tulo no, komedo ni romo mar arita manotimore e boma ma Kisii winjruok obedo ni onge jatelo moro amora mibiro dhi ponono ni oyudi ni en achiel kuom jogo mane onyayo tulo. Tunampa serikali ambaye Bwana Kindiki ambaye ni waziri wa usalama wa ndani, tumempa masaa 72 na aeleze ni kwa nini walikuwa wanatoa majonzi pale, wanarusha risasi ovyo ovyo, na kule kulikuwa na watoto ambaye walikuwa wamekimbia pale waweze kupata mfadhili wa fedha ili waweze kuenda shule. Tunalaani kitendo hicho, na pia nataka kuchukua nafasi hii kupeana hakikisho kwa wananchi wa Kisii kwamba kamati ya usalama inafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba hiyo haitarudiwa. Tumefanya kikao na vitengo vyote vya usalama na tumekubaliana ya kwamba hatua ichukuliwe kwa wale wote ambao walihusika. Kama ni kiongozi ambaye alihusika pale, hatua ichukuliwe. Kwa hivyo hatutaangalia cheo cha yeyote ule alihusika. Kwa hiyo wasuri ni jodak gweng maziwani kar chungur brama Mvita county ma Mombasa sayotend county ma Mombasa kumreme yao dundu mag teko pikana mag tero pie taka kata keyo pita kama sani koro opong kendo okier molak nyaka eudi magidakie. Gikoni nyaka ne koth mapek mar El Nino chak chue dweche adek mokalo. Pi pod opongo ne giudi gino ma omiyo thothgi pod odar. Luoro margi maduong' en ni tuoche masani gikoni okwako jodak mar alworano kaluwore gi pi mochido kaachiel kod suna ma gikoni otamore rumo. Okang' mar tend county no biro gi rago pi kata pump mar temo golo pigno mogudore e pap gikoni otamore nyuolo lemo. Magodoro yaliloana maji, vitu vyetu viliharibika, hatukupata usaidizi wa aina yoyote mpaka hadi wa leo. Watoto wetu hatukai nao kwa manyumba, sisi wenyewe hatukai kwa manyumba, ni tunahangaika tu. Hao wanakuja siku mbili wanavuta maji bado yako vile vile, hawajatengeneza zile sehemu zinafaa kupitisha maji machafu, hawatengenezi. Wanatupa ahadi, wanasema tunatengeneza lakini hawatengenezi. Sasa nishakuwa chura, nalala kwa maji, naishi kwa maji. Kila kitu ni kwa maji sai. Hata watoto wenyewe wanasoma makupa. Tushawagurisha na sai watarudi. Watalala kwa maji, kila kitu ni kwa maji. Shida kubwa ni makupa. Wafungue makupa. Watoe gunia kwa masueji zenye walieka. Sababu hii shida haingekuwa, walifinika. Baada ya kufinika hawakufungua. Bado gunia ziko hapo hapo na makupa wamefinika. Hakuna kupika, hakuna kula, ni uende kwa jirani ukiona amepika na wewe udoe. Na kwa kibanda vile una pesa zako, kama una pesa zako kwa kibanda uingie kwa kibanda ule nini hivyo. Hakuna kupika, utapika vipi maji machafu? Kwanza ukipika hiyo chakula utakokula ni unhealthy, kuna uchafu hapo ndani, kuna kila aina uchafu, paka sewage kwa hapo ndani. Ametumia kama more than 20 million kuhost hizo fireworks manini, lakini iweza shindwa kutumia 1 million ama 2 million hapa hata ifiki kutengeza ama kuvunja ile shida pale. Maji yaende, manake hii ni disaster. Hii si urongo. Maji kukaa ndani ya nyumba miezi 2, this is too much. Na yajua kama mwenyewe yajua kama kuna shida hapa.